to nengo gi nyaka bed nengo ma reasonable. To jogo ma keto pesa magi wawach ni mago jo ket mwandu mago wanyalo wacho ni joka private joma jigiwegi machano mar mondo mi oketo omenda magi mano e agulu makamano gino miluongo kanyo ni public private partnership ginto gibo bedo ka giyute yo machalo nade Mollen. Kaduoki Joyce aparo ni model mar public private partnerships osetigo de pinywa mar Kenya ka anna ng'isi ni achiel kuom projects mosebedo funded kod public private partnership and the standard and the expressway. Koro the private investor yudo pesa ne ka achiel kod profit ne o recoup nitiere agreement manotim en ni gibiro kao pesa gi kuom thuolo maromo kama. Pesa magi kaono include nyinyo mane gitiyo godo e loso expressway to gi pesa moro matine wiye ma kore chalo kaka profit. Then ka thuolo no serumo to koro giweyo ne piny Kenya mondo timre nade mondo chak choko pesa kokalo kuom migao makoro mar transport gibro loso model kata mechanisms makoro choko pesa go. Gie sani piny mar China kata private developer manager China manogero expressway ema choko pesa no. Koro kata mago mabiro go a private developer biro to gi donje winjruok kod pinywa mar Kenya ni wagero standard gauge railway ni kod let's say kata mana billion 60 to wabro charge billion 80 billion 20 ni en profit ma waloso. Wabro recoup pesa wa kuom thuolo mar igni 7 bang'e to waduoko project ne piny Kenya mondo run mondo pesa koro mabiro ka achiel kod profit koro dok ne sirikal mar Kenya kendo ja piny nyalo winjo ber mar project no koro.